level. Okay. Gavana, bang' yiero mag 2022 dwe mar aboro, jatend piny William Ruto nogo break e kaunti ma Homa Bay kaka kaunti mokwongo Nyanza bang' yiero mare. To wach manowacho ne en wach mar jiwo udi ma nengone yot, kendo nowacho ni piny owacho mari owinjo bed ni biro tudore gi mare mondo yang kuonde minyalo gerie udigi. Nyoro nyocha untiere na nyuki kacha kogwelo e romo mar piny owacho mondo ng'i tudruok e kind piny owacho mag kaunti gi piny owacho mamalo. E weche mag udi ma nengogi yot, nikech sama koro ji donje bombe, samoro ibiro manyo lo moro kata Kindu Bei kata Oyugis, wacho ni bath gedo ni odhi Kindu, moro odhi Mbita, moro odhi Ndhiwa, moro odhi Oyugis. Wach gedo mag udi ma nengogi yot ochopo kanye gie sani? Gin okenge magi, gisechopo e rang'iny mane? Erokamano ahinya George. Bang' kane ker olimo Homa Bay, nowacho nodwa duogo e weche mag gero udi ma bechgi yot. Ne wan gi responsibility mar chiwo lo kaka county. To kendo wacho ni wabro chiwo nyithindwa nikech gero udi ma bechgi yot ok en mana udi ka kende. Nitie tich mokelo ne nyithindo mantie e alwora kamigedeno. Achiel kuom gik manwa wacho, nwadhi limo National Housing Corporation manonego bed ni gedo. Tieko weche titles te, tero titles e National Housing. Ngiso ni wan koro waikore gi lo. To gimachielo mwaikore go en ni onge dho udi mikete udigi miloso oko mar Homa Bay. Onge drisni mikete udigi miloso oko mar Homa Bay. Onge kidi nikech kit karachuonyo kidi maber, kidi miyudo Homa Bay, kidi maler maber, onge kidi migolo oko mar Homa Bay ni biro gero udi Homa Bay. Koro mago gik mane wawacho mwandiko e memorandum ni wan be wayie lo wagolo to udi obio ger. To sami gero udi, wadwa ni mondo nyithindwa emolos drisni, nyithindwa emolos dho udi, nyithindwa emobed funde, nyithindwa ong'e timo gigi te. Mabe waseketo jowagi e grube mondo giikre. Ni ka koro idwa chak gedi mabe sa asaya kata mna juma ni inyalo chaki ayanga gedo mag udi ma bechgi yot. To wadwaro ni mondo jowa oyud manufaa e gedo mar udi ma bechgi yot gi. Gavana, wach